Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wasebet kwapuonjre e luo kitgi gi timbegi. Wang'iyogo dak kwerewa machon kod dak ogandawa masani mondo ogandawa ma, ma tieng' masani molal oyud wang'ayo mane Ramogi Ajwang' oketo ni nyikwaye oluw mondo piny luo obed maber kik rochruok bedie. Nyakwar Ramogi Ajwang' ageno ni uriyo maber odhiambo ma kawuono. Kawuono thuon wach mwagogo kom piny ka nikech aneno ka nyikwa Ramogi Ajwang' be neno lokruok. Ok ginewa tiende odundu ma mwaja betie cha. Kawuono thuon wach ma wan go ka wadwa wuoyo wi thuondi. Thuond Luo mane okedo ne oganda Luo kimako piny. Ma kama wantie ni, wantie e piny mar Alego Imur. Kama ne nitie thuond Luo mane iluongo ni Tao Kogot. Ma kiseche kinde duto kwa wuoyo to wan ga gi nyakware pakre ga na nyakwar Tao Kogot. Wuod Mur Malanga. Ng'ama pieli bath yo maling gi owadgi mar oyiem. To ng'e ang'eya malong'o ni ng'ama kalo cha to chwinje ema dhi neno owadgi wuon-gi. Nyikwa Ramogi antie ka kod jodongo moko ma welo ma ung'eyo ma gin ema bo miyi gi thuolo mondo giwuo to kapok amigi thuolo tung' kacha antie kod nyakwar Tau Kogot wuod Mur Malanga. Kwatawo juogi kawuono biro e dalau mosane nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untie ni osawre uru. An nyakwar Tau Kogot, Ogumbo wuod Nyamalele tong' motimo remo. An wuod gi John Akumu, an wuod Margaret Nyawiny, mano ma Kadoche, to kod Pamela Onyango, mago gin megena e Mur ka. An Okego Chieng' Ochunge Gochieng' Onjula, mago yawuot Karuoth. Erokamano. Erokamano nyakwar Tawo. To ang'e ni weche Ramogi Ajwang' akia ni koro ka ng'ato obiro e dalagi to ok pak yuore Nyagombe kawinjo ka to samoro en mogo loso welo. E Nyagombe nyakorera nyapap ndege mano en yuora morita kapod atin mopidha mogola e tie minwa. Emomiyo apake ga matek kabisa nikech e thurgi be nitie pap ndege mwalor ga. E, ne wasenyuome maber to niwacho ni wabro dok nyuome kendo. E dhako inyuomo nyaka chieng'. Erokamano. Erokamano nyakwar Tawo. Kwa Ramogi Ajwang' e batha ka koro an kod jogo ma welo kuomu ma mani diere ka abo miye thuolo mondo en ema owachnu nyinge kaka kit Ramogi Ajwang' dwaro. Jaduong' Erokamano. nyise nyikwa Ramogi Ajwang' ni iluongi ni ng'a to in okew jomage. An an Tawo Kanindo John. An ka wabet ka eri, jaduong' miwawuoyo kuome miluongo ni Tawo Kogot to mano yuoro mama. Ma kane mama onyuola to onwang'o opa gin kod wuonwa gi par mondo gichak mana Tawo Kogot mane wuod Mur ka eri maduong' mane okedo ne Mur bwamako lowo ma koro tinde wan Mur ka eri nyaka chil kawuono. Ma eri ema wan ka e wan ka wan e dala Ogot Kong'injo ka Kagwada ma mano owad gi tawo maduong'. Owad gi tawo Kogot maduong'. Ma ema wan e dala ni sani eri. Erokamano. Erokamano jaduong'. To jalego koro mor owinjo kiwuoyo kendo gineno anyuola ma joka tawo. To kaneyi koro wacho mana ni to kewa ni wan dak umulie thurwa, thur gi mama. An kabet ka eri an athenra gi Tawo Kogotni machiegni kabisa nikech Ogot ka, Tawo Kogotni en wuod Nyadenge to an an wuod Nyaoko. Manam ka Nyaboli ni eri ka an kamo miluongo ni Swila mano an, an, an i dala, dala ka kwara ka Nyawinji Kodiero. To ka ae to karango bada acham kacha taneno Kadenge kama ne min Tawo Kogot oaye. Tawo ni ne waago mwalo kucha ni dho nam nyaka wachopo malo ng'iya ka. Erokamano jaduong'. Kapok abiro iri jaduong', nyikwa Ramogi ma sani tinde kend ok kend, koro gin gidag adaga ng'eyo ni ji gin gana wasumbni. To ibe in kod min ot, to in or jomage? An nonyuola ka to kinde machon no sani eri to tinde apako Yesu. To kinde machon nahero akeini mane an kod wakeini kendo nyagem. Akendo nya Nyaimbo, achako akendo nya Ugenya ma iluonga ni SP, senior polygama. Ero erokamano ang'e ni koro joimbo uneno oru jo Ugenya kod kancha Kod jogem. kod jogem Yeah. e piny mariek. Kamano. Erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' kendo ibatha ka be an kod jaduong' ma juok Ramogi Ajwang' dwaro nene mowuo kodu. Nyisie nyikwa Ramogi ni iluongi ni ng'a? Erokamano ndugu Okinja. An iluonga ni Paul Ochieng' Ong'injo, Ong'injo Kakwala Kogot. An nyakwar Ogot. An wuo nya Ugenya. An okew gi SM Otieno. Ma a Nyamila. E, to murka an owadgi Lucas Odhiambo. Jo Raw Chonge Cheko. Eh, gowetena mamoko. Erokamano jaduong'. Akia no kama itha mokalo o, o, sama nyikwa Ramogi wena ni in musumba e mor ka. Kose in gi dhako? Oh, an gi dhako ma kendo nyako gwong', an gi nyako ma nyako wak Sakwa. Eh. Erokamano jaduong'. Ageno ni josakwa thurga Molo Tinga owinjo wachno. Ni nyarun go. Kego kelo. Winji wendo ng'a michamo kuon ma pi wang' wuokni. Wendo ng'a? Wendo ng'a? Otoyi wendo ng'a? Doderi wendo ng'a? Osiepna wendo ng'a? Jarang'ong wendo ng'a? Otoyo koderi wendo ng'a? Michamo kuon mar wema wuok e umi mathini ni wendo ng'a? Ming'ado kuon ting'ado lweti ni wendo ng'a? Mathinyo wuok e umi mathindo thindo ni wendo ng'a? Dodero! Wendo ng'a? Wendo ng'a? Osiepna ma tong' tawo kogot. Jaduong' ei bwogowa kama nyikwa Ramogi Ajwang' be wuoro ni to ang'o matimre? Juogi moro maki kanyo kibiro to en juogi mane? En juog tawo kogot. Eh. Eh. Ei warwake kamano aneno ka tawo kogot ogumbo wuo nyamalelo olwar kuomi. Eh. Ibwogo dhano kama abed ni nitie jok moko ma ka an nikech aban gi juogi mapek. Eh. Adoringa aringa nikech ok ang'e ni tibiro timo ang'o. Kawacho ni to jo jomurgi de gichuowa to ogelo gi Ogelo gi nyala. Ogelo gi nyala ne gin owete an e dala to walar ang'o? Eh. To warwaki koro lere nyikwa Ramogi ni sama ibiro to giwinjo kiwuoyo ma to nyisa ang'o kit Luo. Oh, sama inena kabiro gi nyinga iluonga ni Nyanga sana an wuod Gwada. Eh. An wuod owadgi Tawo Kogot. Gima ahero momiyo atimo timni mondo nyithindo matindo oluw kitwa, one gik mane kwerewa gi wegewa ne timo. Kwa mako loni, kwa amalanga lego nyaka got ng'iya. Tong' mane tawo kedogo e, kuoth mane tawo geng'ogo wasigu e. Mae kaka ne wachal. Ne wadonjo ka gi remo, ok ne wadonjo gi muolo. Ne wan joma kama odhiye nyaka waneg joma wasigu mane wan go. Ne wariembo jogem koa bar Karading', Bading' Alego, nyaka Nyasidhi. Gutawo Kogot, ma wuon town, wuon tong'ni. Erokamano. Erokamano jaduong'. To nitie gimoro ma wasebet kwawinjo erokamano kuom biro ka wang'e ni nyalo chopo ka. Eh. Tong tawo ni awinjo ni chon joka ruoth kane wuok e pinje mag yo Ugenya kocha kabiro e Alego. Ni tong ni kane ochunge kamae to River Nzoia ma jo oganda mani kanisa malejo luongo ni Aora Ndhoya. Pi ne obare ni kama Musa gi jogo kali kuoyo. Dibed ni mano en adier koso iwacho awacha? En adier. Eh. Kanene kwarewa Nyala, Ogelo, Ager, kane gibiro ne giwuotho kaachiel. Sama ne gikalo aorano, tong' ema nochwadgo pi. Eka dhok ok kadho gi gik mamoko. Mane en tong' dindo marwa. Erokamano. Erokamano jaduong', wamor kod nyikwa Ramogi Ajwang' maneni kuom miyo tawo orwakowa ka. Waneno kogoli agola kama ibete wawena ni ibiro budho bibiro ka bichiero juogi. Koro ang'e ni tawo Kogot ni ka weche mwawacho biro dhi kare kaluwore kod kit Ramogi Ajwang'. Erokamano jaduong'. Ago erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' wadwa dhi nyime gi wach mar twak kaka wawacho ni watwak. Aneno ka Ramogi dwa ni ichuoye piny. Kamano. Erokamano jaduong'. Erokamano. Wamor kod gima itimo. Nyikwa Ramogi Ajwang' bende owinjo ka jodongo mantie dwaro ni waduogi kitwa kod timbewa nikech piny luo lal. Kata joma sani kamoro amora ma wantie wawinjo kiwacho ni piny machon ne ber malo piny masani. Matiende ni ogandawa olal brochruok obetie. Jaduong' owacho kanyo. Ka, ka juok tau Kogot ochier kuome. Nyakwa Tau Kogot wadwaro ni wachak twak nyikwa Ramogi thuond Luo. To en gima duong' ahinya ni thuond Luo ka wachako gi jaduong' Tau Kogot. Ogumbo nyamalele tong' motimo remo. Lidende ma Kogot. E lidende. Ee. Nyikwa Ramogi Ajwang' ong'e Tawo kaka thuond Luo. To un kaka jo nyikwa Tawo, uneno ung'e Tawo kaka ng'ama nade? E, wuod Nyakabili penjo penjo maber mondo jo, nyikwa Ramogi Ajwang' kuma gintiere mondo giwinj. E, wan kaka joka Tau Kogot, wan joka Nyala, wan joka Dhura, e, mago kwere madongo. Wang'e Tau Kogot kaka achiel kuom thuondi mag Luo mokedo matek kendo nokelo mwandu miluongo ni gikeni ma joluo kaachiel kod jokanyala ma jomur gi jomur duto ok an gicham mwandugo gitiek kendo mwanduno en mwandu mosiko kaka Ruoth Nyasaye manene omiyo jaduong' Nyala teko mane nong'ado kod River Nzoia kaka iwinjo kowach nochalo Musa. Tekone no ema nene oduogo chier kuom tawo. Ma tawo nene oreso kod dhoudi ma ok jomur kende, dhoudi modak odak kama sani iluongo ni South East Alego. Ma mano en Jaseje, en Jamur, en Jonyajuok, Jokanyiywen, en Jokogelo, en, joka, en Jagoro gi Jokakan. Mago gin dhoudi ma tawo nomiyo mwandu ma kanorum nyaka chieng', gichamo nyaka sani. Mano e kaka wan joka tawo waneno tawo kamano. To mano awachoni mana matin, nikech tawo en piny ngima. Ma mago pod bro biro wabro nyisou gimomiyo tawo en piny ngima. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Jaduong', nyikwa Ramogi Ajwang' ong'eyo ne gisomo i buk ni kuom thuondi ne giyudo ni Tau Kogot bende en achiel kuom thuondi. Koro nyikwa Ramogi Ajwang' ong'eyo ga ni Tau ne en thuond Luo. To un kaka nyikwaye, nyakware awinjo kowacho, nitie wach moro ma be dichwalie mineno kuome? Ondiek onyo malele tawo radol. Ondiek nene osembo osembo wasigu. Kwa ago kama iwinjo nobar karadiyo matinde waluongo ni obadhi. Bwa kalo pap nyardiel kwabiro kama gonyo wantie ma koro wawuoye sani kama wantie ni iluongo ni Sigana Kogot. Dala ma wantie en Sigana Kogot. Ogot monyuolo tawo. Ogot ne nigi yawuoyi. Alando Kogot ema ne duong'. To ta Alando ema ne duong'. Ka ae to tawo luwe. Gwada Kogot, Tawo Kogot, Alando kod yawuoyi mamoko. Magi ne yawuot Ogot. Ma ka wadhi kata e buk mar Thuond Luo, tiwinjo ka iwacho ni Ogot, yawuot Ogot notiek. Mago nene gin weche mane nowach e kinde cha. To sani eri gonyo wan osiepe, wan gokepe, wan gi mare bende loka cha, to gibende gikendowa. Gin gonyo gin wadewa. Kendo sani eri gik mwatimo kodgi watimo kaachiel. Wan jomur wakiewo kod gem manene goch manene ok ne wagore ni wan wasigu. Ne wadwaro lek mar dhiang' to wadwaro lowo kama dwapur. To kanene mano waseyudo, wadak mokwe kendo waherore. Erokamano jaduong'. Jaduong' akia ni be nitie gimoro minene kuom tawo kaka nyikwaye. Gima jaduong' tawo wacho asiro. An gima damedie, tawo nyona chut odhiambo unyakadenge ne en gowetene 17 kwariyo en 18. Tawo bende ne en gowetene ma onyuolgigo e ot achiel mane thuondi ka en. Ne nitie Alando Radina ma Kogot mowadgi od ma odgi to kod Ochondo wuod Adipo wuod Nyiek min mare. Mano e kaka ne gitugo, ne gitiyo tich mane gitiyo no. To tawo bende nothen gi kabinde ma wuonwa nosiro. Mwalo ka ne wan gi jaduong' mane osiro tawo miluongo ni Mugono. Bathe ka ne wan gi jate, jaduong' kendo thuon miluongo ni Ogol. Kuom kakan ma Katoma kocha ne nitie thuon miluongo ni Ogunga. Ne wan gi joka Nyango lokani mane ochung' e bila. Mane irundo go jogem kwasembo gi nyaka loka cha. Mano e kaka ne tawo chal. Erokamano jaduong'. An nyinga iluonga ni Paulo Ochieng' Ong'injo, Ong'injo Kakwala Kwala Kogot, mowadgi tawo. Erokamano jaduong'. Wasirie gima owadwa jaduong' ma owadwa wacho kuom thuondi ma nene tiyo mane okonyo tawo lweny Mako piny. Mano omak piny. Kachako gi dhoudi man oko, ne nitie ng'ama iluongo bende amedi wi mawachogo mane wuok i Kakan Kato. Niluongo ni Ogony Molthum. Ne nitiere i Kanyango ng'at mane iluongo ni Oluoko Sirongo ma Kangoga. To kendo i Mur i jo Agoro. Ne nitie ng'ama iluongo ni Rabuoga Ondiyo ma Kochieng' Orembe mano wuok Agoro ma Kanyioro e dala miluongo ni Kawambunya Achoch. Ma bende Rabuogi Ondiyo no kaachiel kod ng'at ma jakano modhi obedo nyaka ruodh Kano manoponi i Kakan kaeri kato ka i dala miluongo ni Kopondo Kowari. Niluongo ni Amimo Buru ma Kochieng' Ageng'o. Ne oponi i Alego ka nokonyo tawo e lwenje gin kod Rabuogi Ondiyo. Mago e jok momiyo kata Alego mangima nitie. Ne gin thuondi ang'wen mane en Tawo Kogot, ne en Rabuogi Ondiyo, ne en Owet Randiek ma jakaluo. Mago e jok mane okedo moriembo josakwa mogolo Uloma motero nyaka Migwena. Kendo nene Tawo Kogot odhi oriembo jo Ugenya kachando jokane mwalo Central Alego. Mokowo nyaka sani pok ne jogo oduogoga kendo monjo jo Jalego koni. Tawo Kogot ochako golo gem kane gem ema nodak i South East Alego mangima. Ne gigolo kod Rabuogi Ondiyo mi giriembo nyaka loka cha. Kuom mano mago e thuondi mane ne pek ahinya seche mane Tawo mako piny mondo mi oganda obi odagie. Ka waweyo thuondi mamawa ma dhoodwa ma bende konyo kedo. Nikech joluo go ongero ni ok inyuow kongi timerie kendi. Emomiyo apako yawuoyi ma a oko bende mane okonyo tawo tich. Ero uru kamano nyikwa Tawo. To nyikwa Ramogi Ajwang' osegabet ka awinjo ka uwuoyo to chal ka gima nyikwa Ramogi Ajwang' wachoga ni thuond Luo ka e piny mar Alego ne nitie Tawo Kogot kod Ng'ong'a Odima. To thuond Luo gi kane gikedo, ne gikedo ne oganda Luo. Lwanda Magere ne gore ni jolang'o to joluo yudo piny. To un nyikwa Tawo awinjo mana kukwano oganda Luo mane Tawo daro. Koro nyikwa Ramogi wachoga ni Tawo gi Ng'ong'o Odima ok gin thuond Luo, gin thuond Alego. Nikech ne gikonyo mana ja Alego yudo lowo ka gidaro jogem, gidaro jo Ugenya to gidaro jo Sakwa. Un kaka nyikwa Tawo, usiro ni Tawo en thuon Alego koso en thuon Luo? Siro ni Tawo en thuon Luo maduong' kabisa. Nikech Tawo kedo ne makwinyno nogeng'o mumia mako ji kae. Mumia Kasiundu ne ok ochopo ka. Kane giwinjo huma mar Tawo koriwre gi Otieno Rateng' mane ja Ugenya. Gimoro mane joka Wango bunde mane gin go mikwongo iroko cha. Ne ging'iyo ang'iya giwacho ni mae ka wang' rok buonju to asechwo ng'ato gi tong'. Ne giriwre gi Otieno Rateng' gichwowo ja-Arabu kapod soko gino to giriwre gichwowo gi tong' ginego. Bu jo Ugenya mane nomak gi ja-Alego mane nomak mane onego bed wasumbni. Ne giringo giweyo. Jogo nok ochako duogo ka. Kendo ka wasungu ne biro, gimomiyo Tawo gi Ng'ong'a gin thuond Luo. Ka ema ne ginene telo mar telo ji miluongo ni administration. Nikech ka ema ne ginwang'e ka Ng'ong'a Kodima ne en ruoth, Tawo bende nene en ruoth ka, gigeng'o mwache ka mondo kik chop ka. Ma kata kane ji osekedo ka koro ing'ado guok, tawo gi ng'ong'a kodima ema nowuotho bu tawo onyiso gin narem ka. To ka koro ing'ado guok to tawo gi ng'ong'a ne giduogo chien emomiyo jogi ni ka. Ka ok kamano to ne watero jogi nyaka Oramala. Mano e kaka ang'eye. Bende mano e kae. Erokamano jaduong'. Nyikwa Ramogi Ajwang' moloyo jogo mawachoga ni tawo en athuon alego. Awinjo ka jaduong' ogolo maler ahinya ni kara tawo ni ok noked ni jalego kende to nitie joka Wango Mumia ma be nosiro kocha mane en lweny mapek ahinya. Jaduong' adwa ni isirie be Ng'ong' Odima. Nitie nyikwa dhout Luo 12 nitie moko mawacho ni jalego go ne oringo aringa to odonjo e thuond Luo ni to ng'ong'a ni bedo mana gi bunde tigo liech wuoyo kodi ni loki thuond Luo. E ng'ong'a Kodima ne en jalego ka, ne en wuoyi motimo wuoyi mangang'. Awinjo ni kane ne lweny kedo, ne wakedo ga kod ka ochwa gi kwachwalo gi mbele. To kane ne wawuok kaeri bwadhi konyo Alego mabathwa mochomo Kaluo koni, to joka ne biroga bokaw dhowa modong' chien koni. Ma ka waduogo kae to wanwang' ka dhok odhi duto. Ka chande to e duol ma tawo Kogot ne nitie, nitie puonj malele. Gibet piny to giparo to koro ma dhok odhi, mare wa kocha chong' nego, chong' no tiende ni tedo chiemo ma onge cha dhiang' kata mor dhiang'. Koro giloso kaka ginyalo dok mondo giom dhok moko. Ne gidhi ga bu giom dhok, bu gikel kae. To kapok gidhi kanyo e duol kaeri ne girogre. Ma inwang' ka an kata kod wuoda ni wanyalo tuomre kabisa koneno kama omoko atim maber. Awinjo ni wuod malele ne rodho ga thoch ruoth ng'ong'a. Nto wuod Odima ni mitimo woruok ni. Joka ni de dhiga kod dhok kidhi kure. Mano be ne wawinjo ni ne timre ga. Ma chwal bambu jaduong' no gi rungu moro. Jaduong' ne nigi bunde noling' aling'a. Mano koro gidwa loso kaka gidhi omo dhok kuchande ing'e ni koro waloso gir duol koro ok waked kendwa. Ichiero mana juogi. Kaeto waloso kaka koro idwa dhi om dhok kocha to dhok moom kocha koro ok kel mor ka. Koro watero kuma ne nopeye dhok chande to nikech mare to kod nyiwa motedo kocha tho kech nikech onge gima gitedogo. Kinde ne onge duka mane idhi nyiewe mo mibiro tedogo chak mane itedogo kod mor dhiang'. Mano e kaka ang'eyo gima ne timore e kind Tawo Kogot kod Ng'ong'a Kodima mane en kod bunde bogogo wi liech ma liech owuoyo kod Ng'ong'a randhong' ma nyinge Ng'ong'a kawuoro igo dier wiya kawuoro. Ng'ong'a ne nigi bunde to ondiek puonj malere to nene ni kod tong' gi kuot ma gin go kod ogombe kanindo e Nyasidhi kaeri kolornigi orara chiel bogombe kanindo ni koro awinjo ni nene tero kuot kama to ninde to yaro siro to tawo luwe, yaro siro to tawo luwe bu giwuok ka gichopo kanyo to jalego oriedo kocha bu wasigo dok chien. Mano gima ne nowach ne ang'eyo. Erokamano. Erokamano jaduong'. Kwata akia nitie gima idwa chwalo matin. Wuod Nyakabilo ipenjo ni to goyo liech kod bunde ni. Bende owuoyo kodi jaduong' opimo kaka liech nowuoro ni liech owuoro. Ni liech kosewuoyo kode to koro en thuond Luo. Wuod Nyakabilo seche matin. Koro mang'eny madwa wach kuom wachno tin ahinya. Ng'ong'a Kodima to nene ok nobedo owinjore obed ruoth, ok ne en ng'ama dhi bedo ruodh Alego. Ruodh Alego mokwongo kane nosetho mane iluongo ni Ondong' ma jakaluo, to nene jodong Alego dwa ni mondo Tawo Kogot ema odhi obed ruoth. Kane gichiko bura ni gibiro bet piny, to Ng'ong'a Kodima nene owuok bodhi ir Odera Kang'o. To nimar Odera Kang'o en jakagola, to Agola en nyar Ragak ma mane joka Kang'. Koro nene odhi kacha mondo mi Odera otere ir Mumia mondo omiye bunde mondo obed ruoth. Mano e gima ne gidhi gitimo gotieno. Kane noduogo to tawo jodong Alego nowinjo mana ni Ng'ong'a osekawo ruoth. Mano ok en ruoth ni tawo nokedo, tawo nokawo mana ruoth kaluwore kod kaka iwinjo apimoni. To kedo to ne onge manokedo. Erokamano nyako. Ng'ong'a. Ng'ong'a. Eh, ng'ong'a, ng'ong'a, ng'ong'a onge kedo mane okedo. En nene owuok awuoka to dhi ir watne nikech ema chokewgi. Eh, Odera kang'o chokewgi ma cha jakagola, to agola ne nyar Anyango ma nyar Agak. Eh. Erokamano nyikwa Tau Kogot. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kanyo kane ibet ga kiwacho ni Tau Kogot ne gore na Jalego, uwinjo kama ne omiyo okete thuond Luo gin gi Ng'ong' Odima. Kendo jodongo wacho ka ni tawo ok ne gore gi jogem ni ilaro nitie nokodwar gi ni wasigu kata josakwa. Ne otemo mana yaro piny ni wach mar maugo mane chando oganda mwalo Malanga. O, Kwa Ramogi Ajwang' Duok tawa aneno ka wachona ka ni joge giwacho maber kabisa to ne nitie ga jathum moro mane werega. Akia na ta, juogi wuonda nitie jathum mane werega. Eh, wuod Nyakabilo, jaduong' ruodh Alego miluongo ni Tau Kogot, ka nose a e lweny ka nende onego wasigu, to ka osewide gi diel, to ne en gi jathum mane iluongo ni Osiga Kogutu, mane igone thum to koro wuod Nyamalele madho mana poko mos. Ka koro oyweyo to jathum more. Kuom mano, bang' mano nyikwaye nyakware moro bende owuok bende go thum. Koro werega kabisa to sama nyakware no wer, kiwero tawo kogot, kijir, jir ajira kende tigoyi thach marabet lero. Inegi mana gi kanyo. Yeah. Mano kama koro ting'o Ojango Kapome, Achwich wuod Ong'enge opuonjo nyiri, ng'ama opuonjo nyiri, nyiri puonjo nindo, ipake kamano. Yeah. Gin go Nyanga San ma Kagwada. Mago gin thuondi mag mur. Ing'e no Nyanga San ma Kagwada girito mur kata wan Kapango. Pod onge ng'ama nyalo monjo bukaw piny ka waonge. Erokamano nyikwa Tau Kogot. Kwa Ramogi Ajwang', kaka wasebet kwanyisou ni juogi sirikal yore. En ema samoro kitimo richo to kelo chira maki ma sirikand juogi duong' omiyo ka wago kom ka dala tawo to thuond gwen bende kok ka kit Ramogi Ajwang' ong'e gima gweno en nyaka dili juok tawo gi jathum miluongo ni Iluongo ni Lucas Wamia ma Kong'injo. Ong'injo Kagwada. Erokamano. We wadil Gwada juok, Kogot, mowadgi Tau Matao Kogot. Luo. we wadil juok tawo eka wachak waduogu e twak. Ero uru kamano. Adwa ywago tawo radol go nyamalele wuod Anyango Nyalando. Diamba kadala disi dadol kojango. Diamba chako kuma ni kaywago tawo gogoto gumbo malele radol komani. Eyo gumbo gir minodong sidho koth mina chapa lang'. Idende he okongwe kukalando. Idende he mamako joma tego, mako tiend joma tek ing'wech. Yabungu e, yabungu yo. Yonyono kewni gi malele manonyono thuondi nyako nini lowo. Ugumba kane owuok adago matera radolo muomo thimo muomo thimo nyako daro jogemo daro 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 nyako dhi oniang'i. Wewe ogumbo malele ranyor karanyor kwama. Ondiek wanya malele mwando radolo wuok dhi neno kane mage mwando denge malele. Nonwang'o ka jougenyo tengo dhok otieko dhok orumo pier alek. Idendeng' nowuok kaner mare koting'o kuot to mako kata tong'. Ruodh thuon jougenya noneno to radol kowuok e dier ji. E ng'ano noto ng'wech oringo radol oringo. Ogumbo wanya malele noringo mako ng'ano bochuogo tong' bodhiri pi nyaka pi otero lor go mwalo yataro mang'ongo. E bungu yowe holi dende yonyona yowe lisese gik minodong' sidho. Aywago koth mirabilo ng'ola kamambo monge. Radol nodaro jogem botieko bujamuro luoro go to ye diere. Ditendo yawe he, Lidende hel, lidende hel, lidende, lidende, lidende momako tiend joma tek ichuodho nyaka radolo chuo ng'ato nindi bade. Yaba komondi kaywago koth mina nyango kwala mina lando dino. Aywago na koth mina lando dina radol gir mina manyo yawo. Omanyo momin mare nochuo kwach kwacho nindi bade. Yamba komondi kaywago koth mino kwara doje gir mina waro koja. Ogumbo nodaro jogembe nyaka jomoro luoro gote e diere. Jowi, jowi, jowi. E abungu bende onyona yo he lusezo tonge ngungo kongwe kumuni kalando kodero kolambo man denge malele kidenge udura. Dadol biro, bungu biro, neto, e ogumbo. Dadol biro, wanyamalele mualo. Joge muringo, joge muringo, giringo ta wanyona. Giringo ta ogumbo. Dadol biro, joge muringo, jogu Kenya ringo, ta ogumbo. Wanyamalele mualo, oke ugongo ekumanu uduro mualo. Eta obungu biro, joge muringo, dadol biro. Machiegni uru kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wapuonjre luo kitgi gi timbegi kwang'iyo go dak kwerewa machon gi dak ogandawa masani. Ka wadhi nyime gi twak mar thuond luo to kawuono juogo oketowa i dala nyakwar Tao. Kwawuoyo wawacho sigand Tao Kogot. Tao Kogot En achiel kuom thuond Luo man gi huma ma kata oganda ne nitie malach. Nyakwar Tao Kogot, nyikwa Ramogi neno ka nyikwa Tao oyuoro mathoth. To adwa ni ichogie nyikwa Tao moko adek ang'wen eka wachak twak. Ing'e ni Tao ne ng'ama jalweny tije tek. E, wuod Nyakabilo bani timo maber. Nyikwa Tao ng'eny ma koro kata kaka akwan gi ma mako nying gi nikech wang'eny. Tao Kogot ne Nyasaye ogwedho nonyuolo dhano ma waluongo gi dhalego ni dhano mohusira. Tiende en mang'eny. E, wantiere kod Owina Kumu mano nyakwar Tao Kogot. Wan kod John Gwada Otinga. Wan gi kod Jacob Tao. To wan kod Otieno Got. To kod mine ma wantiere kod kae ma megewa bende ma pod medo nyuolo Tao Kogot. E, wantiere kod Pamela Onyango. E, ka, mago mine ma ineno ka gibedo chien kanyo. En kod team ne mobende ne oyuorogo. E, Pamela Onyango oyuoro kod team ne kanyo mapek ahinya. To kod Margaret Nyawiny, e, mano nya Vihiga, en to bende ok ochopo kaeri to ochiegni donjo. Erokamano. Erokamano nyakwar Tao. Nyikwa Ramogi Ajwang' wadhi nyime. Wuod Nyakabilo mos. Nitiere ng'at mane olamonwa kar kaeri ma bende ohero joka Tao Kogot kabisa. To en japolo. Japolo wan kodo kaeri ma Jakarapul. Iluongo ni Julius Asia. Mano en e bishop molando molamonwa kaka pok wachako wuoyo nikech Tao Kogot Nyasaye nogwedho. Ema nomiye teko mane nomako go piny oganda mag Nyasaye odakie. Kuom mano king'iyo mano tineno ka kar Tao Kogot ok orochre nikech en otiyo maber ni Nyasaye kodwaro nogol oganda ma ugo nego mondo oter kama gidakie maber. Erokamano nyakwar Tao Kogot. Nyikwa Ramogi Ajwang' wadhi nyime kod twak. Jaduong' in ema adwa nadonj kuomi. Nitie nyithindwa masani molony, nyithindo ma jomur. Nikech mur to wayudo nomako piny mangima, entie nyaka South Nyanza, piny area mar Akoko kocha. To sigand Tao kata kama oninde lowo Tao nogore. Bochwalo jogem bogik tong' oketo nyawara. Ni ka tema nyikwaya nobedie. Adwa ni inyisie nyikwa Tao gi Jalego. Nobet nadi ka kendo jogem oduokou bugo tong' ng'iya ka. Erokamano. Tong' nene bang' kwasekedo, ne wakedo ka jarachar pok obiro, ombogo miluongo ni msungu. To ka koro ne msungu obiro, nene idwa ni mondo koro waket tong' e kindwa kod jok ma wadak go. Anwang'o ni jomul nene okedo bu nochopo e bar Kaiyeye. Bar Kaiyeye no ero ikalo mpaka mar Gem ka biwuotho ma koro ichiegni mana chopo Nyagondo. To ka koro loch ma msungu nobiro, ruodh Alego ka kod ruodh Gem nene owacho ni tong' ok nyal keti dier bar. Gidwaro aora kama ema mondo oketie tong'. Koro ne giwuotho ma giduogo e ora machiegni kod Ng'iya. Ora machiegni kod Ng'iya kaeri ema ne koro gibiro gikete tong'. Orano ero ka wan e Ng'iya kaeri waluonge ni ora Kodondo. Odondo no Ezekiel Apindi ma Kodondo ni en e jaluo mane okwongo kalo nam mar Mediterranean kadhi omo Bible mondo obi opuonjgo ji wach Nyasaye. Koro mano bende nomiyo koseger kanisa mokwongo Maseno, kaeto wanwang'o ni jomoko nene bende kochande mane yor Mumias madwa donjo koni. To kanisa mar ariyo odhi oger Butere. To kanisa mar adek nokel Ng'iya miluongo ni St. John's Cathedral. Koro wan ka eri kaka jo janyuola mar Tao ma wan jomur ma Ng'iya ni kod ora Kodondo kiewo ka mane noduok tong' bobiro betie. Mani ne nodiyowa ka koro wanwang' ka wadire. Ka ae to jodongwa ochako paro ni gima ber wadwar kendo lek manyien. Kachuo mama ne nong'ado nam, nam Lolwe, bodhi idho milambo. Wan kod Pehila Koko, ma wan kaeri, wan kaka jogot. Kidhi mwalo kocha Matera Hill, tibiro ng'iya Hill, Takoko bende Hill. Wahero gode, wan hillmen. Mano e kaka wadak kae. Erokamano. Erokamano jaduong'. Kwata wapo kabiro kuomi, jaduong' aneno ka juogi ili ma tiende gomna ni ma kech wach lowo chendo matin. Wach lowo chendo to jomur nitie nyikwa tawo ma mur mangima. Kech ing'e ni tawo to tawo ng'ama duong'. Ohingo kata Alego en piny mangima. To giwinjo ga ni kwarwa nogore bo ochopo mana Nyawara to koro wan ti lowo tin wadire adiya. Aneno kichal midwa chwalo. Nobet nade? Adwa Momiyo wach siro maduong'. kama jaduong' tawo nowacho. Kane wazungu biro, kaka owacho ni tawo ne gigore ka wazungu podi. Kane wazungu biro, gibiro gi sirikal. Koro ni idwa timo gimoro miluongo ni ng'ado guok. Kwe mondo obedie e kind jo Alego kata jomur gi jogem mana kaka owacho ni ok ne gigore nikech gimonre. Ne gigore mondo ginwang' kar dak. Koro mzungu kane obiro, noluongo Dera Kang'o to kod Ng'ong'a wuon Odima. Giluongo Tawo gi jodongo moko mondo onyise. To Tawo ni gi jalego mamoko manokalo mana koa Bading Malanga mwalo kucha cha. Ne girem kanye. Tawo nowuotho nyaka Aora Mala. Koro mzungu kane ong'iyo to Ng'ong'a nounge mkono. Waina a audo goal. Kwadwa winjo timo winjruok, wadog chien. Ema nene gibiro nyaka Got Nguge. Ema nene gichung'e giwacho ni koro kae got makani niluonge ni Nyawara, koro wan waluonge ni Got Ng'iya. Jaduong' kane iluonge ni Nyawara to koro uneno ni oluonge ni Got Ng'iya. Ng'iya ni to ne en ng'ane e mor ka? Ng'iya ni ne en nying mochak ma jogem ng'iyogo Jalego. Jalego bende ng'iyogo jogem. Mondo kik kwinyruok moro kik bedie nikech oseng'ad guok. Kwe osebede. Erokamano jaduong'. Nyakwata Okogot, nitie maling' ling' mwawinjo to kawinjo kowuok kuom jaduong'. Kiwacho ni Odera Kang'o ne en jakagola. Kagola ne en nyar Akwanyu or Akwany, ne en nyar Atok kata Nyango. Koro ne en nyar Anyango. Koro Ng'ong'a nere ni nitie wat moro mane nitie e kinde Gagola. Emomiyo ne giwinjre bochwal tong' to wachno ne komoro jomura. Kia ni gima iwachogano dibed adier uler ni kwa Ramogi Kod kawuono. Nyakabilo mano en adier e kaka iwacho ni nitie wat e kind jo Alego Kakal to kod jogem ma Kagola, jogem ma Kakwany. E, Akwany en nyar Ato, Ato e chi Ragak maduong'. Akwany kane odhi katedo, to bende nene kaka min mare okelo Anyango Sueho ni Ragak, to bende ochako okawo nyar Anyango miluongo ni Agola, otero ne chuore miluongo ni Adhaya ma Jakojuogi. Ema nonyuolo kod ojok ma sani iluongo ni Jokagola to kod Jokakwany bende nitiere kanyo. Mano ema Odera Kang'o wuokie. Koro Odera nene konyo ga mana Ng'ong'a Kodima kaka ng'at ma ner mare mondo oyud onwang' kaka ofinyo kod oganda mar jomur kane osefinyo jogem. Koro nene Ng'ong'a Kodima resoga jo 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 jok mane okendo nyargi ni mondo kik jomur digi ahinya oketgi gidag kod mwache ma jotok Odera modak odak itok Odera kacha ka. Ma mano en adiera ni wat ne nitiere ema nomiyo boda ne nogol kama ne nitie bar kayie mochak okel mana kama koro iuse dhok chiro ng'iyano. To kamede gimoro matin wuod Nyakabila, gima ni iwacho ni miwacho ni nobet nadi ma jomur koro kendo boda idiyo adiya ni. Nyikwayo ma didwar ng'eyo nikech lowo sani tin to giwinjo ni tawo nogore. Wuod Onego bed ni Nyakabila, pod un gi piny ngima. King'iyo kaka jomur odak, tibiro yudo ka jomur odak mur malanga. To kendo jomur odak ng'iya, to kind jomur ng'iya kod mur malanga. Joka Kani ema odakie. Mano gin achiel kuom timbe mag andhoga manene itimoga kaluwore kod seche ma lweny ne timore to nitie winjruok mane noket mane gin weche adek. Nene Tau Kogot owacho ni jomur ok nyal tho nikech e Maugo odwa go jogem mondo oyud space mokete jomur. Koro ne nowachne ni jaduong' morito Alego ma joseje omiyo thuolo en kaka mlango ema odhi okuongo owuo kodo nikech nyaka oter wach ni joseje gima dwa timre e pinygi. Kane Tao odhi ir Odima Polo, iluongo ni Odima Koluoko. To Odima Koluoko owachone ni Maugo noseluwo ora miluongo ni Anduro ni mochopo Nyandiwa kanyo mane joka Kan gatie. Onego joka Kan ariyo. Wuod Ogot ka diriemb jo jogem amedi yawuoyi. Mano ne Odima Polo nowachone. Tao nodok monyiso jodong Mur. Jodong Mur ne owacho ni kara ka oseyie to koro we wachni e lwetwa. Jodong Mur nowacho ni dhi menyo piny, idhi meny piny kod bilo. Ka wanyalo dhiro jogem kose dak wanyal gi lweny. Ka juogi owacho ni wanyalo yaka wabro dhi gore kod jogo. Joka Kan bende odhi omeny piny kamano. Koro Odima ne oketo jodonge ne gimenyo piny adier. Jodong Mur gi joka Kan kane obet piny ne owinjre e weche adek. Tau Kogot goyo jogem gi yawuoyi momiye to kama osedarogie Opwapo Kandenga momino luoko en jabilo okuong'o piny gi bilo ni ka eri igerowae to kan darwa nyaka chieng'. Odim Mapolo enie ng'at ma kaka koro jaduong' mang'ongo momi thuolo gi jogem. Enie mogero ji. To ger jomur, jaduong' mur achiel iriwo gi jaduong' ma jaka kan i dala achiel. Nikech wasigu pod ng'eny nyaka gidag ji ariyo ariyo kaka inyalo sir wasigu. Odima to nene ogolo mana jomur matera mokelo mur malang'. Bang' mano to koro nogero mana joka kan. Kata ok ogoto owinjo ka jamur moro okelo ne wach usi, kama iluongo ni Kirindo. Ka koro osedhiro jogem, jogem ng'eny ng'iya kama koro dhiro tek. Koro pod ochung' kacha gi joge opimo kaka odwa chako kendo. To kelne wach ni jomur pod kokel machiegni, jomur pod namwelo malang'. Nowuok gi ng'wech korie Nyandiwa kodhi dala Odima nodhi nego Odima. Odima noting'o ne lwete mowacho ni wuod Ogot, jomur gi joka kan e piny Alego kapok nogore. Osekuong' piny gi bilo dak adar jogo. Kichak igoyo jogem bibiro kamigologie to koro agero jomur. Mano e kaka jomur ne ng'iya to kakan odak e kindwa kod jomur malang'. Mano en gima nitie nyaka e kinde masani weche mag andhoga andhoga nie kit jopiny. Erokamano. Jodongo, awinjo ka nyakwata otemo lero kanyo, ube usiro kata nitie moro ma dimedie? Gima owachono asiro nikech gima kamano kane osebede wach mar lweny cha gi kind Odima gi Tawo bang' kane boundary oseduok chien ne nitie ne ok wawinjre gi joka Kano ma Kanyango. Koro mondo mi wawinjre maber, Ogot ma wuon tawo nogolo nyare bokend gi joka Okwako. Mama niluongo ni Aduol nyar Ogot ma nyamin Kwala Kogot. Kata sani ibiro nwang'o ni joka Isaya Lolo mago nyikepewa kae. Mondo ne gimoro los bed ma onge wach moro ma ng'ato ok nyal kwinyo ng'ato, ok wanyal kwinyo jogo nikech nyar wan kuro. Gin be nyaka wamigi luor, nyaka gimiwa luor nikech wan kanegi. Mama gima owachono ne en adier. Mano asiro wuod Nyakabilo ni e kit Luo nikech koro wawuoyo e abila mar Ramogi. E kit Luo kata weche mag nek mane kelo sigu ni ikweyo gi kod kend. Ng'ama oneg koni ikawo nyako kuom joma oneko ka tikelo koni mondo onyuol ng'at monegni. To koro mano ne miyo onge kaka ji nyalo gore nikech koro ji gin wede. Ok inyal kawo tong' ni ichuogo ori. To ori bende jok monyuolo kocha koro nyikepeni dak kaw tonge ni dhi nego kanegi. Mago ne gin yore mag kelo kwe. E kaka wadak gi jogem bende sani. Oh, an gima jwa medo Med matin. ameda jaduong'. Ah, i lweny mane watimono nikech bang' kwe kosebede nok omono jomur dak gem kata sani wan gi jomur modak Orombe. Kata sani wan gi jomur sub location mangima modak kacha iluongo nang'o? Magari. Joma ng'eny. To nikech kwe mane osetimre cha, wadak maber. Ma kata gimoro kotimre Magari to wadhi adhiya ka jomur. Jaduong' waduoki chien. Nitie nyithindo ma a Kakan matindo gi jomur matindo. To nonro moro nitie miwacho ga ka ni nyamur kotedi Kakan to kare dhi adhiya maber. To nyaka kan kotedi mur to kare rochre. Lerie uru wachni kawuono. Ni nyamur kotedo Kakan. Kotedo Kakan. To ka joge dhi adhiya mabeyo kendo kanyo ji nyuolre bibed ji. Kata ruodhi wuok awuoka. To nyaka kan kotede mur to jogo rochre arocha. Ang'o mantie? Maling' ling' man man kaka. Maling' ling' man kanyo ok adwa riambo, ok ang'eyo, lakini aneno ka nyikepe kaka kata tawo Kogot mwakoro wawuoyeni en nyakew Kakan. Bang' lweny. Min mare ne nyaka Bang' kan ok bang' lweny. Bang' lweny na to tawo kedo ka nosekend min. En nyakew Kakan. Tawo wuod Nyadengi. Wuod tawo tawo wuon okendo Kakan, sorry. Tawo wuod Nyadengi. Chi tawo maduong' en nyaka kan bende emomiyo joka joka tawo nitie. Wach moro inyoni tiendi ka wawinje nyakwa tawo. Wuod Nyakabilo, ing'e ni sani jodongo tinde ndalo ng'eny, onge makosa moro mantie. Ndalo ema ng'eny, ing'e ni kata be koro sani ahawogi. Ndalo na bro gine koro ok abi loso maber. Gima iwacho ni nyiri ma wuok Kakan ok osebedo ka nyama margi manyiso ngufu maber kokendgi e mur. Mano iwacho wach madiera ni joka Kan nene oseneno jomur. Jomur ne gisefwenyo ni gin jok mariek kod wich. Rieko ma wich cha mar obwongo. Jomur ni kodo mano en gima adier ma kata piny Luo mangima ong'eyo. Ma kata ka koro idwa nodieri yore mag loch nanga i sani e lony masani to waneno anena kuom yawuotwa ma professors kendo kata yawuotwa ma thuondi momako kuonde mopogore opogore. To joka Kan noneno kamano ni jogi nikod wich mariek ahinya to kendo jogi gin joma thuondi nikech jomur ema nomiyo joka Kan oyudo piny ma gidakie sani. Koro ne giwacho ni jogi thuondi kama to wigi bende gin go thuondi ni bende riek. Kodhi mar ruoth kowuok i Kakan modonjo kendo i mur ka jogi bro barowa joka Kan ndasi. Mano momiyo ne gibet piny nitie gikgi mane gitimo ka gidilo nyigi ni nyaka Kan kowuok motede mur to ok kan onyuol thuon kuro ma kata konyuolo jogego to onya bedo abeda ng'ama iwinjo awinja to bende kare nyalo mana rumo kamano. Ma mano en adier. Wan jomur kama ka wakende to wanwang'o thuondi machal tawo Kogot giri. En ga Ugenya. To mar Ugenya kanyo ema okew Ugenya monyuol i ka tawo Kogot ka. En ema ne juogi ma anyala manomako tawo noduogo lwar kuome. Ma gima ne tawo kedo ni mane iluongo ni Maugo. Mano ema ne jasik tawo. Juogi nochier kuom nyakwar tawo mosomo buk ma ema onwang'o yath manotamo wasunge yudo e piny mangima. Minego go Maugo kod kute gi suna mamoko. Mano en Professor Thomas Wesley Odhiambo Nandi. Mano en juogi mar Jokanyala. Erokamano nyikwa Tawo. Nyikwa Ramogi Ajwang' ka weche kaila go osebet ka chandi, aneno ka nyikwa Tawo gologi. Kendo yawuot mur matindo ma sama oywaga ni kwarwa nogore bomako lowo, to tinde lowo diyowa, moko bende odhi odako pinje mamoko, uwinjo gima nobetie. Jaduong' inyalo chwale weche moko mowach ariyo kagi. Gima owachno en adier. Gima owachno en adier. E dalawa kaeri Kanyala ka Nyasaye ni kodwa. Wan kod muma mar Nyasaye. Akonu ni kwarwa ema nene okwongo ng'ado Mediterranean. Wan kodgi ma kata sani wan kod jodolo e iwa. Wan kod jodolo e iwa ma kata achiel aluongo ka hawi marach antie kamoro midware bodhi mapiyo. To wantie. Wan kod buk ma mwalamogo Nyasaye. Wan jo-Kristo. Kama wantie ni, wan kod kanise ka. Wan kod sigana. To wan kod kiwuotho e tie ndara ka wan kod kanise Jaduong', kanise ng'eny buora. kendo aneno kulokre to nyikwa Ramogi Ajwang' Eh. Idwar ng'e nikech ayudo ka Nyasaye nogwedho jomurgi. Awinjo kuwacho. Kanisa mar Anglican ni jomur noyude nadi? Eh, kanisa mar Anglican nene jomur oyudo kinde no ero nene ji pod ok ong'e Nyasaye. To nonwang'o ka jaduong'wa nosea kaeri mawacho ni nosedhi boomo Bible. Kane oome to ne nyaka ger kanisa machiegni kode. Dek ne water kanisa kuma bor kod ng'at mong'e kanisa mabiro puonjo ji wach kanisa. Mano e kaka nene wagedo kanyo to nikech jaduong' Ezekiel Odondo ma Kapindi, Apindi ma Kodondo nene, nene mane okwongo e jaluo ma kata sani eri kidhi e dwe mar Julai mano taratibu mar jo-Anglican tinwang'o nying jaduong'no. Ee, wan walamo Nyasaye kendo Nyasaye ogwedhowa. Ok iwinjo ka nyakwar Tao Kogot nene nene onwang'o yath. En en profesa mi ifulo e piny mangima, ok en mar gweng' ka. Ee, wan kod ji ma kamago. Koro wan gi gweth kaluwore kod lamo Nyasaye. Erokamano. Erokamano nyakwa Tao Kogot, sa aneno ka ringo to Tao ng'ama ng'ongo to nyikwa Ramogi be nigi siso mar winjo wechegi. Koro wabro chwalo gini kendo ni ne giko dira mabiro ka watieke nikech wach Tao lach to nyikwa Tao owuok e tung' pinje ni dwa winjo wach mar Tao. To Tao awinjo kimulo lemo. To piny luo ka kineno joma donjo e lemo to nyaka bed ni nitie gimoro machandogi. Joma ineno ga warruok kata ka gichung' tiwinjo kiwacho ni an najakuo, an an kama. Tawo, tawo ne jalweny mane en gi tong' kendo awinjo kupake ka ni tawo Kogot wuod Ogumbo Nyamalele tong' motimo remo. Ok nojadwar, tonge notimo remo, notimo remb dhano. E kit luo, jaluo oluoro ng'ama chwero remo ni chieng' moro noketh kare. Dibed ni udonjo e lemo mondo juogi ka kik rochu. Wuod Nyakabilo, ipenjo penjo maber kapok jaduong' odwoko. Eh, to adwa ni mondo anyisi kaluwore gi penjo mikwongo penjo kaka mano luwe. Ni ere kaka kanisano nobiro. Eh, jaduong' Apindi Ezekiel ema ne nokelo kanisa kane odhi e piny wasungu. To ne noneno ka kanisa ogero skunde. Koro ji ne somo. Koro kane mzungu openje ni to in to koro ka wadok, ang'o ma onego amiyi midok kodo dala? To jaduong' Apindi nowacho ni an gima aneno kar ka maber ma mi ng'ato ndikoni, to ng'ato dhumo kisungu ni, dhouni. Gini ema terna thurwa. Mano e kaka Apindi ne nobiro kod wach mar kanisa mondo oger skul. Mano oger skul Ng'iya kendo primary school be noger ne ji koro chako somo kanyo. Mano e gima okelo lony bende ahinya mar jomur e i Alego mangima. Jomur gin jok mane okuongo somo chon. E, ne giluwre kod jogem go. Omiyo gimoro mar remo ma bende iwacho cha. Wach tong, wach tong, tong taoni. E, ni tong tawo bende nene. Rit apenje matin nikech gino chando nyakwar Ramogi Ajwang' gidwa ng'eyo. Ni kit Ramogi Ajwang' Ramogi noluoro chwero remo nyaka chil sani. Tawo ne gore kendo ne nitie kata joma be nochuo gi tong' butho. To king'iyo jok matimo timbegi kare gi orochre kendo kiduogo ing'iyo gunda kata king'iyo thuond luo thothgi kare gi olal kendo kiduogo tiyudo na kuom thuond luo ng'ama kare owuok en Tao Kogot. Nyikwayo owuok dhi maber ema kelo wach lamo ni ka jaduong' dibed ni lamo ema noloso ma. To lerie nyakwar Ramogi maling' ling' mane mane un go ma samoro bende thuond luo mo mabeyo no kaka kare rochre nyalo dhi loso momiyo kata ochung'. Eh, wuod Nyakabilo, ipenjo penjo maber kendo nyikwa Ramogi Ajwang' ang'e nenowa koro dwan mondo owinj kaka wach mipenjo mipenjo no chal. Kaka iloko dhochno. Eh, kaka iloko dhochno. E dhochno waloko niya. E Muma in ja Kristo. Kisomo Muma, Daudi nonego ng'a? Goliath. In Nyasaye oheri moloyo Daudi? Ang'o momiyo kar Daudi ok norochre? Tau Kogot ne nek gorega ni lowo odwaro ni mondo obed mage gi nyikwaye gi nyithinde moko ma, ma en go ei ot. Tau Kogot a kwano ni nene omak ogore mondo omak piny. Piny Alego mineno mangimani. Onge kama tao ok okonye dhoudi kuom wasigu mane chandogi. King'iyo gima ne tawo gore ni ne maugo nego ga jok ma ne Nyasaye osechweyo mantie e piny kama Nyasaye ohero nikech Nyasaye ok chwer ok chwe joge ni mondo jogego mondo otho. Ochweyo gi mondo jogo kaka ondiki e Muma ni dhiuru upong' piny, jogego mondo opong' piny. Koro jomur ne tho. Oganda mar jomurno Nyasaye nooro Tau Kogot kaachiel kod dhoudi mamoko ma asekwano modak e South East Alego nyaka Alego mangima. Ni jogi nyaka bed kendo timo gikgi maber gi kwe mondo ginyuolre gidhi mbele. Omiyo kane Tau Kogot odhi monego ng'ato, to nonego ng'ano ka Nyasaye ema oore. Ni jogi tho kae to kuma digidhiye onge mak mana kiriembo joka mondo oring odhi. Koro ka nodhi to ng'at mochung' nodwa gore kode to onego. To moringo to ne ok onegga. Koro Nyasaye ema noore momiyo remo onge mane odonjo kuom tawo. Kar tawo nitie professors. Nitie Professor Odhiambo iluongo ni Thomas mokelo Isipe. Nitiere Professor Douglas Odhiambo Okaka. Nitie profesa mane wakawo wami joka kan nikech gionge gi profesa. Jacqueline Adhiambo Duol mano nyamera. Nitie Professor Bethel Ogot. Mano jamur. Mano jamur. Ogot ok gem. Ayawachoni. Mano ud mur. To ging'eny akwano To mana ging'eny. matin go nikech Oh. sa tin dak wakwan professors te. Akwayo ni wach ni duong' ma kendo weche ariyo muwacho ma jogemo owinjo. Nyasaye nooro tawo mondo ogo, ogo jogembo owuog odhi kucha kendo thuon gemo bende awinjo kuchako wacho ni macha bende jaka. E mane gikawo kothwa Eh. mondo bende odhi obedie profesa e pinygi. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' a wan e dala nyakwar Tau Kogot a wanono sigand tawo matut nikech ogandawa moko nitie mane osome asomi buk to ok nong'eyo. Koro kawuono wan gi nyikwaye kendo wayudo ni tawo Nyasaye nogwedho nyikwaye nitie. To wach tawo lach, aneno ka nyikwa Ramogi Ajwang' mathoth gombo ni wach ni kik rum. Ma momiyo waneno ni giko dira mabiro wabiro medo dhi nyime kod sigand tawo. Omiyo weche pod thoth ma ka wakawo thuolo bi nyikwa tawo wuok kaka uneno gi chien ka, ok wanyal nyiso nyikwa Ramogi sigand tawo mana e wiye wiye. Pod wabiro duogo nikech gundni tawo, gundni yawo mane tawo ogoyo kadaro pod ok wamulo. O nyakwa Tau Kogot sa aneno korumo wach ma ditiego nyikwa Ramogi. E atieko kawacho ni nyikwa Ramogi Ajwang' ni wawuoyo kuom thuondi mag Luo ka wanyiso nyikwa Ramogi Ajwang' gigo mabeyo manene omiyo jogo okedo to kendo uneno ka gima duong' mokwongo ma ng'ato nyaka bedgo en lowo. Ok inyal dak e wi yath kaka, kaka winyo. Nyaka ibed mana dhano matimo gige ohala, mwandu duto wuok e lowo. Mano momiyo Tau Kogot nene okawo kindene mokedo matek ma dhoudi obedo kod mwandu dhoudi ma uwinjo ka wasekwanogo ma koro konyo piny mar Luo mangima. Mano ema tiekogo. To nyaka mos Awino Kibrit wuod Gem Rangwe, mano bende en thuon abila mang'ongo. Gin kod JJ Obara wuod Uyoma Katweng'a. Atweng'a Nyabuong' mano Nyamur. Obe onyuolo thuondi i Uyoma kucha. Erokamano nyakwar Tau Kogot. Jaduong' wach ma kakwago mbaka ni wach minyalo nyiso nyikwa Ramogi. Wach manyalo nyiso nyikwa Ramogi en mana ni gik mwawachogi notimre e kinde machon to sama koro wantie ni koro nitie lokruok. Iwinjo ni ne ji kedo, ne wakedo nikech ne wadwaro lek kuonde ma dhok kwaye, wadwaro kuonde ma wanyalo puro, wayudie cham. Sani eri koro mago nitie, ne waseyudogi. Sani kaka iwinjo kakoni ni kanisa wan mane wakwongo gero, wan jo Kristo sani ma wan e warruok mar Kristo Yesu ma ma eri en gima duong' ahinya kendo anyalo wacho ni ei, ei dalawa ka ema wakwongo nwang'e bishop mar Anglican bang' msungu. Mano Evans Agola ma Kong'injo. Koro bang' mano to tinde wang'eny kodgi. O erokamano jaduong', wang'e ni wasesingre nyikwa Ramogi ni sigand tawo wabro medo dhigo nyime. Jaduong' wach ma ditiek go nikech sa morumo. Ah, ago erokamano. Tawo Nyona Chute Odhiambo nogore mondo wabed gi lowo. Gima dakwa nyithindwa mantie sani ni girit lowo. Giwe uso lowo yaye. Mar ariyo, nyithindo mondo osom nikech dhok mane wachamo, mane wanyiedho, mane wanyuomo, dhok orumo. Tek ahinya mondo inwang' kata ni Kogot ka ng'at man gi dhok 20. Wadhi uru e skul. Wateg skul kendo kanyalore to skul miluongo ni Sigana, Sigana Kogot, onego loki nyinge ni Tao Kogot Secondary School or Primary School in future. Erokamano jaduong', awinjo ka kuonde mikelogo wabo medo tuomo kwaromo. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno ni watwak maber kama wagoye tal, awagoye tach e dala ma Nyakwar Tao Kogot. Mana ka joluo nogo ngero ni ng'ama ong'e kuma oaye ema ng'e kama dhiye. Kikia kuma iaye ok inyal ng'e kuma idhiye. Iwinjo ka jaduong' owacho ka ni nyithindo sani tugo atuga gi lope. Giuso ginyiewo go apiko, jomoko be uso nochamo go mandas. Iwinjo kaka ne en lweny malich mane dhano thoe. Ma momiyo ng'ama ouso lowo en ng'ama orochre nyaka chieng'. Nyikwa Ramogi wabro medo dhi nyime kod twak mar Nyakwar Tawo e giko odira mabiro. Ma tanu chenro miluongo ni Okinja Makambo Jaote Juogi. Ero uru kamano. Malo moko,